To bende this thing must go. To kama gintiere kata kigole bodhi konyo loso achiedh nade ma koro chalo mako jopuonj mano mar P1 kod magi mag JS penyo mantiere ka magi te jok mantiere comprehensive school mantiere ka jo P1 mosebudho karka gimbe ne gin gi lek mar bedo kata head of institutions kama gintiere ngej achiel kuom joneno kae osepenjo ni dipo ni e kinde mabiro igna par igna bich ka par mabiro joma dhi bedo komako lemo gi mago mag head of institutions di bedo mana jo JS gi nikech gine maponono gin gi graduate degrees magi otese mopogore opogore kama gintie to jo P1 gidong kama chalade mutingo nyaka jo P1 mapoko ndiki akone ni otas ne gima liche wach puonj ka otas e gima lich wach moro ni bedo makolemo no waae to be kawa golo CPG wach makolemo no will not be an issue yudo ni sani japuonj ni kisechope C4 nyaka koro chuni kata okidwa bedo deputy head nyaka chuni ni bed deputy head kisebedo C5 nyaka bed head wadwaro ni mondo wadoge wachwa manene cha motasi emachori en yiero mari ni maklemo wan gi jopuonj ma kata na bedo head no ken okogombe so kigolo CPG chuno ng'ate bedo head cha waae tingeni kese chuni mi bedo head to niwach grade mari idhi yudo ni committee yeni onge school mi the head kori chori itimo ni gima ne waae milungo ni delocalization cha wach CPG chuno nyaka ji gi delocalization sani Nairobi ka an gi jopuonj mohingo 200 mosechope okange ma koro nego gi maklemo ichuno gi moko nyo biro madhi Tana River to ng'ata achiel madhi Tana River ni iyudo dongi dweche 4 mondo o retire ikete nango CPG kosegol bo yango ni jopuonj adwa ni mondo maklemo adhi competitive interview mondo maklemo okadwa maklemo grade nasudo adong kama antiere ni gi grade no mondo bed ng'ano mamisacho osudo malo CPG okoyango ja comprehensive kata ja senior school it is intimidating and demoralizing nyaka wagole arokamano ntie penyo mathoth mapontiere karaka na kale penyo kadugo iri akawa wacha mungik mano mkantiri uchendo ka giduoko penyo manaka